Uneno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kwanya kuna makajua machiegni ahinya kidine machal mar piny okinyi ni mano makawuono wago mpaka ka indi kod ka waziri Joan Shalom ma ochune weche gendi mago mag Limbe County ni mano ma Homa Bay wadago kod mpaka ka indi wang'ito chalo na de sector no indi kata mana migape mabende omako man mar weche gendi mago mag Limbe wadwang'io kanye indi kidire moko chien dwene indi mano mar 8 ncha waneno kanye indi ka devolution conference nchobedo aeto ng'wech mano mar tipo mong'ere kaka Rowan Antelope half marathon ben waneno kanyo endi wadwago mbaka to nochalo nade weche mag devolution nochalo nade kanyo endi weche mag Limbe okange magi mabende sani koro giketo mana ni koro weche mag Limbe County Homa Bay ochako medre mokalo par malongo ni bele kanyo endi bende jachung' e laro komno endi mano makase pool mano kanyo endi George Otieno bende dhi bedo ka endi achiel kachiel mar biro go mbaka kawuono kumano thuolo endi yien arwak waziri yone endi mano makare waziri machiegni ahinya e Color TV okiny masani endi mose janeno moso unu yaure uru joneno duto kako sewachnu an nyinga Dr. Joan Shalom ane waziri mochung' ne weche mag ohala keno saga weche mag limbe weche mag joma tindo koro magi duto gi dho ngere iluongo ni trade, investment, tourism, industrialization, cooperative development and youth affairs. Amor mondo abedie twak kodu okinyi makawuono. Warwako wero kamano. Erokamano ahinya waziri kata bende wachno nosekadho chenro yie mondo aome maybe briefly nyalo nyiswa ni to kaluwore kod nyasi kata mana ng'wech mano mar Rowan Antelope half marathon nobedo machal nade expectation maru bende nobedo kaluwore kod kaka welo nobiro kata gima ne upango notimore machal nade? Ma iluongo ni ng'wech mar Omoro Mwanda. Mwanda moro nitie miluongo ni Omoro. En mwanda ma e kinde ma wantie ni koro otin ahinya nikech ji ne odhi e dwar motemo negogi ma kinde moko nochuno sirikal mar Kenya mondo omany moko kata e piny Tanganyika kucha. To e pakwa maruma kochakore higa 2023 moluor Governor Gladys Wanga ne neno mondo watem konyo pakno mondo le ma ponono timbe mag dhano temo tieko watemane kaka inyalo konygi mondo gibedi. Omiyo e kindegi koro kwan mar mwanda mar Omoro osemedore nyaka ne waa higa 2023 mwakungo wabedo gi ng'wejno waluonge ni ringo gi Omoro Mwanda, running with the Rowan Antelope. Koro Rowan Antelope gi dholuo en Omoro Mwanda nikech mwanda nitie kidieny mopogore opogore. Koro mani en mar Omoro. Ne wachako gini higa 2023 mani nyo wabedo go mar ariyo. Nokwongo wabedo gi ringo no mane iluongo ni temruok gi ng'weno Mokran kapok nwachopo odiochieng' ma koro ne wabedo gi nyasi no maduong'. Nyasi mane wabedo go mar ringo go Omoro Mwanda en nyasi maduong' ahinya. Bedo ndalo ariyo wachako ka wendwa duto manobiro governors moa ka gi kacha gi jomidewo wang'gi ne wadwa ni mondo ging'e kuonde minyalo lim Homa Bay. Omiyo kidonjo Homa Bay wan gi kuonde machalo Simbi Nyaima ma bende nigi historia mare kata sigande. Chaki donjo Homa Hills ka Balak Hot Spring kata kama pi yienye kanyo. Kanyo ero bende nigi sigande. Koro kidonjo kiwuok tidonjo dala gi Tom Mboya Jarusinga. Tom Mboya Jarusinga no bende kidonjo dala gi kanyo gin gi sigana malich ahinya. Matieng' ni pod ok ong'eyo.
To e chuny boma maduong' ma Homa Bay bende koro wan gabore tam ma bende oketie rapar mar Odhiambo Mbai, jalno manokedo ne devolution kata loch mar kor gwenge. Koro ne wachako odiochieng' mokwongo wakawo ji duto mobiro, jomidewo wang'gi mobiro e weche mag devolution conference. Waringo kodgi ma wachopo nyaka dalagi Tom Mboya Jarosenga, giwinjo sigana kaka Tom nonegi, gineno mausoleum mare gi kako gere e yo manyiso magina manonege. Ka wawuok kanyo, wachak waidho yie moterowa nyaka Takawiri. Takawiri kanyo en ei Mfangano kocha. Kanyo nigi kuonde limbe malich, kendo ka in kanyo tinyalo neno gode mabeyo mag Homa Bay, ineno wuoth maber mar nam, kaka ung'eyo ni Homa Bay ema nigi thoth pi mar nam mar Lolwe. To kwa kanyo to wadhi wago osindo. Kwasego osindo to waringo wadhi Ruma kanyo. Koro Ruma kani emane wabage budho maduong' e otieno ngima, ma jowagi nonindo kani gi le, ji nonindo nde tent kanyo. To ne bende wabedo gi twak gi joma tindo miluongo ni youth dialogue. Kane wabedo gi twak ahinya gi jo youth nobiro makalo 2,000. Ne wabedo gi twak ma gibende nwamiyo gi thuolo mondo wawinj pachgi. Kaka ung'eyo, Homa Bay e migawo machung'e mar jo youth ni. Nyo wasebiro gi andiko moro mabiro konyowa e yore mitayogo dwaro mag jomatindo miluongo ni Youth Development Policy. Koro ne wamiyogi thuolo mondo gitwak kodwa. Koro thuolono ne gitwak nyaka sa modek ahinya. Kaeto bang'e bende joma mielo ngolo noyudo thuolo mar chamo ngolo. Ne wan gi ahinde mag chiemo manyachon, ma jolimbe wagi be nyaka ne cham, gik machalo bambo, aliya, chiemo manyachon, athola, luru, magira, rabuon. En chiemo machon mane jowa chamo to miyo gidak aming'a kiweyo matinde walo. Yes. Magiluongo ni fast food, tok tedo maber. Koro mane ne wan gi governors ma bende ne ginindo e park kanyo, ka wabedo gi twak malach, kendo gibende ne giyudo thuolo mar wuoyo gi jopiny. Governor marwa ma Homa Bay be noyudo thuolo mar konyo jopiny ng'eyo ni to ere kuonde mag limbe ma wan go Homa Bay. Ruma en achiel kuomgi. Kato gibed gi miluongo ni game drive, giringe i park kanyo mondo gine le ma wan go. Ka okinyne ne wabedo gi ng'wech man naringo kilomita 10, to ne nitie kiwango ma ji ne ringo nyaka kilomita 21, kendo ji nimiyo mich. An gi medal ang'awe kor oda kacha chieng' napar ni kare pod atin anyalo ringo. Iringo 10 kilometers waziri. Koro magi duto gin thuolo mane wan go mondo wami jopiny ng'eyo ni Homa Bay ok ochuno ni dhi Mombasa ekine ni ibedo jalimbe kata ibayo. Inyalo biro Homa Bay kendo iyudo thuolo kuonde minyalo limo, aina chiemo moro amora minyalo dwa ni cham. Koro ne en thuolo maber. To bang'e no to koro wadonje e devolution conference, ma koro en kiche maduong' mar weche mag telo mar kor gwenge. Mani kaka ung'eyo noywayo ji mopogore opogore. Ker nobiro yawe, ne wan gi jalup ker, ne wan gi prime minister, ne wan gi jomidewo wang'gi duto, kendo ne wan gi twak mar plenary, ne wan gi twak mar breakaway ma ng'ato ka ng'ato dhi e twak modwaro. Ka in ja agriculture dhi winjo kipuonji weche mag agriculture, ka in ja health, weche mag hospital kata thieth, iyudo thuolo mondo idhi kuno. Koro mani e kaka nyo wabedo Homa Bay, ma twak obedo maber ahinya kuom ndalogo duto. To bende nyaka ung'e ni ma en gima bironwa bang' higni 87 mondo wachak
warwak devolution machielo kapo ni Yesu pok oduogo, nikech an ayie ni Yesu biro duogo, to biro yudo ka wan koro wan nachoke. Nyikwa samoro biro bet kanyo, biro bedo gi devolution machielo mabiro miyo mani ne en romo makende ma opogore gi mamoko. Miyo adwa gone gavana erokamano kuom gi networking mare motegno kendo matek moneno ni nyasi maduong' ni okelo maber. Erokamano ne waziri. King'iyo kanyendi wach moro mar devolution manyicha bende obiro Homa Bay County, kaka migapi ma ichung'ne, ere ber manyicha waa godo, kasto bende ere kaka berno endi manuwagono okonyo jo Homa Bay County? Thoth ahinya nikech achiel, e yore mag ohala, jowa uso chiemo yudo pesa kabisa, nikech ne wamiyogi thuolo maber mar uso. Otende wanyo opong' ma onge hotel, ji ne kendo wuok dhi nindo mana Kisii, Migori, duogo Kisumu, nikech Homa Bay te kia kona Jabedo, Chabera michop nyaka Fang'ano, otende te nyopo, onge hotel mane nigi thuolo kata achiel. Nyiso ni yuto mar jowa hotel industry kata hospitality kor rwako welo nyober. Joma uso bed rech, bed omena mochiel maber, aina duto mag chiemo manye uso Homa Bay, nyogi yudo yuto makende. Joma bende miyo ji mor, entertainment, gibende ne gi yuto, jogo thumgo, jomiel ohangla, gibende ne gidhi adhiya maber chutho. Machielo, wan kaka department nyo en thuolo maber mar yawo Homa Bay ne ainde mag jolimbe. Koro ji koro ng'e ni kare Homa Bay en kama ber minyalo dhi lime. Osiepwa moro ma e piny Okuyu kucho wacho ni ma kamonego ayudie lo mondo achak mako chon. Chieng' moro abi apoge ka koro nengo dhi maber. To nyo wayudo ni rem mar hotel be koro no chiewo jothurwa ma Homa Bay ni karo onego wamed gero hotende mang'eny, nikech kinde manyocha waus Madaraka Day bende ne wan gi chandruok kuonde ma ji nyalo ninde. To nikech mani ne en gir Council of Governors, to wabe nyo wakonyo matin. Gibende nitie gik manyo gitime Homa Bay kanyo ma bende owuok maber. Inyalo neno kata Homa Bay High School, security ne koro dhi malo nikech ogernegi wall mochako losnegi yo maber ma nyithindo nyalo luwo ka donjo e skul kendo ka giwuok. To wan kaka jo trade gi investment gi tourism, to achiel nyo wayawo wang' jowa ni Homa Bay en kama pod ji nyalo time keno. En an investment destination maber, maka ibire tikeno to inyalo yuto, nikech kata yore manyo sirikal okonyo wayawo miyo koro Homa Bay kiwuotho chalo mana city. Koro adwa wacho ne en thuolo maber ne jo mar ohala, ne en thuolo maber mar yawo Homa Bay ne weche mag limbe, ne en thuolo maber mar yawo Homa Bay ne keno kata investment. Ni thuolo go nitie mang'eny jowa nyalo keno Homa Bay. Erokamano ahinya. King'iyo kanyendi awinjo kituomo weche goendi mago mag investment, and nyiso ni king'iyo Homa Bay dongruok mare bende ni malo, and yepo mare manyiso ni dongruok mar town itself en gino bende yawore kaluwore kod population ma bende nitiere. And now e ministry mari mano mar tourism kaendi, seche ma investment bende biro, nyiso ni gik manyien bende chak donjo, kendo bende jolimbe bedo ni nitiere. King'iyo wakete in terms of resource ma bende useyudo kata mana the revenue ma samoro use collect, ka ok wang'iyo exact figure, nyalo bedo ni ringo machal nade ki compare gi diere machien kata kapok udonjo e sirikal ma sani koro untiere? Ing'e ni yore mag limbe to ok wayudie revenue kaka county government. Nikech mani ka ng'ato dhi Ruma National Park, mano pesa madhi ne national government. Ka gidhi giba e kor pap to giduogo ginindi hotel, joma nigi hotels go ema yuto, jo ohala go ema yuto. Koro wan yudo ka kama chalo Arboretum, ok wachaj ji mondo odonj kanyo,
lakefront no ji wuotha ka ging'iewo chiemo ma jo oketo tende kanyo. Koro wan mage mwaneno ni en ohala mwayudo ni jodhi ma, nikech ka nweng'o mar jo ohala ni malo, to koro revenue bende ginyalo chulo pesa mar tax. Nikech ing'eyo ni Homa Bay nyo okalo kiwango kane neno Senate, niyudo ka wakalo kiwango mar tekowa mar choko. Tekowa mar choko, joma no predict nowacho ni nokoro Homa Bay nyalo mana choko revenue mar $1 billion gi million 24,000. To nye neno ka wachoko $1 billion gi million 700. Nyiso ni mani en dongruok maduong' ahinya kendo pogruok maduong' ahinya e yore mag choko. Koro gima temo wacho en ni ka jolimbe biro, joma yuto kamoro sirikal, wan kaka county government ok wabed gi yuto ma direct, to wayudo indirect, nikech ka welo jogo odonje otende, jotende go biro chulo revenue, to gikone sirikal ema yudo ahinya, nikech ka revenue mar hotel odhi malo, VAT ema dhi malo, to mano dhi ne central government. Wan gima duong' en ni ji ong'e ni Homa Bay en kama inyalo lim. Kaeto wach machielo maduong' en ni joma nyalo dwaro ni mondo ken Homa Bay, kech wan gi thuolo mar keno, wan gi special economic zone magazeted, kendo law ni kanyo eka 500 gi wiye. Asama wuoye kodi ni wan gi jokeno moko mang'eny mosechiwore ni gidwa keno kanyo. Wan gi Victory Farm, wan gi Manda University madwa gero university maduong' kanyo, magiger nyaka osiptal. Koro wan gi Rift Valley Products to gi mamoko. Koro gima wawacho maduong' ni wabro yudo revenue in the long run. To in the short run, to watemo yawo Homa Bay mondo ji ong'e ni ginyalo bedo gi kuonde ma ginyalo limo. King'iyo moko kuom tourism sites mabende Homa Bay nitiere godo, inyalo wacho ni gin e rang'iny mano makare kabisa mabende nyalo medo ywayo ne jolimbe, koso nitiere bende mapod umedo timo malach mondo gimed ywayo jolimbe? Pod wan gima wasungu luongo ni work in progress. Nikech ing'eyo ni Homa Bay obedo marginalized, okwede kuom higni mang'eny. Ka wae loch, sama koro wawacho ni Homa Bay koro yudo kony marach en tend moluor William Samoei Ruto. Chien kanyo nyo pok wabedo gi konyruok maber. Omiyo kata ne wan gi kuonde mabeyo mag limbe, onge kaka ji ne nyalo chopo kuondgo nikech yore wa osebedo maricho gi kamano. To sama koro wadhiye to wan e yo makare mar miyo jolimbe obi, nikech kidhi Mfangano, gwenge Tom Mboya, Jarusinga, higa mokalo nyo koro golam kanyo. Ne nyaka ne Kenya yud loch, to Tom Joseph Mboya gine joma nochandre kadhi nyaka Lancaster mondo Kenya yud loch. Ni to ng'ama kamano dala ne nye chopo tek makata piko ok chope. Mana sirikand William Ruto komakore gi Governor Gladys Wanga ema omiyo kinde mokwongo ogolam kanyo, kendo nyo wadhi kanyo gi jolimbe gi magineno gima lich opok ne gineno. Ing'eyo ni Mfangano ne pok obedo gi yo. Sani koro los ne gi ring road, koro inyalo dhi nyaka Remba, makichung Remba wiye malo kacha tinyalo neno Uganda, inyalo neno Mwanza, inyalo neno kona ka kona ma Kenya. Koro gima temo wacho ni kuonde limbe wan go, to pod watemo gero gi mondo gibed mabeyo ma koro ginyalo gika. Nikech kidhi Ruma National Park, yo nyo rach ahinya, manyo opere mana marach. To Ruma National Park kama lich monego bed ni osego lam chon, mi kaeto imedo le kanyo ma ji nyalo ting'e ni koro en national park. Wan kaka county government onge choko mwayudo kanyo. Koro en sirikal maduong' emonego bed ni keto omenda kanyo mondo lose, mondo ka jopiny dwa bayo to giyud kama gibayo gibiri. Koro mane gima adwa na wachi ni pod wan work in progress. To nitie kuonde mabeyo sani kidonjo Homa Bay lakefront kanyo, kama ber ahinya ma kiwuothe
inyalo kawo motorboat e paya kacha miring go nyaka Kisumo michop loka Uyoma kocha. Ka in ng'ama ni haraka ka idwa dhi Siaya isedonjo Uyoma to koe gweng' weche dhi adhiya, inyalo kawo kanyo paya kanyo tihaya michop Mwanza ichop kure. Koro paya no bende en gima duong' ma wayudo momiyo mele madongo koro biro luwo kuondgo ka gigo ka donjo Kindu, donjo Homa Bay, idonjo nyaka Fang'an. Erokamano ahinya. E weche gwendi awinjo ka bende tuomo kanyo kaka jakan mwandu moro chal ka gima bende chunyago mondo mi obi Homa Bay. King'iyo Homa Bay higni moko kata mana 10 mabiro, maybe 20 mabiro, weche gwendi mago mag mwandu ma bende nyalo konyo oganda to moloyo ahinya weche gwendi mago mag lowo, nyalo bedo ni biro bedo machal nade bechgi, nikech mano en achiel kuom mwandu maduong' ahinya ma bende nyalo timo investment kaluwore gi dongruok mar Homa Bay town. Sani to nengo lowo pod ber, lakini kama koro wachope ma koro yawe to waneno ni bang' higa 10 wadhi bedo city ni. To aneno ka nengo lowo chako dhi malo. Nengo udi bende ni malo, Homa Bay nengo udi ni malo ma samoro loyo nyaka Kisumu, nikech ji ne ok othoro gero ute mabeyo e kindego machien. Koro ka wang'iyo kaka Homa Bay yawre gi sani ma koro sirikal kaunti, gavana nyodhi ogero ofis maduong' mar headquarter Arujo kocha. Yes. Nyiso ni Homa Bay koro yawre dhi makore gi rodi. Ogero bro yawre kodhi kocha nikech jotich nyaka koyud kama ginyalo dake machiegni. Omiyo an kaneno to e kinde matin nengo mar lowo bro dhi malo. Joma dwaro timo keno kata investment mae sama nyaka ringe Homa Bay piyo piyo. Ing'iew lopi moro ichak gero gimoro ka, nikech bende wadagi lope mobet abeta to onge gima timo, nikech mano gimedwa value ok wayud pesa kuome. Koro joma nigi lope monindo gibe wadwa paro negi ni sirikal ma Homa Bay nose gazet lopego, osetem los kodu, dwani mondo uger lope moninde chuny boma ma dhok kwaye, nikech ani koro en gima kare ni dhok nyalo bedo ni kwaye e city malich machalo kaka Homa Bay kacha. Koro mano e gima nyalo wacho ni jowa nigi thuolo mar keno Homa Bay. Okay. Erokamano ahinya. Mondo wagame yweyo kae dibano madundo nyaka Ramogi Ajwang', aeto waduogo tok thuolo machuok. Kik idhi mabor ahinya, ote mag ma bende ioro kaendi adhi somo kwaduogo kinyni e dibano masani. Pod wan kaendi kod waziri Joash Aloo mabedo ochung' weche gwendi mago mag limbe kaunti mano ma Homa Bay. Wagomba kaendi wang'iyo ni to okang' mano mabende gisego. Kwaduogo wadhi ng'iyo ni to nyaka gi thuolo masani endi chenro mago bende nyalo bedo ni gin godo kata en godo e docket mare no endi, kata kaka kaunti gin gi chenro mane mabende biro neno ni koro jolimbe omedo chopo, weche gwendi mago mag kungo bende omedre yono mano makare. Kumano otene imedo mana chwalnwa okiny masani. Nyinga Henry Okech, waduogo tok thuolo machuok. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Nyakuro Magajwa modhi nyime nindi mano mar ariyo in bende miyo pachi okinyi nindi mano ma kawuono yena mondo asom ote moko kuomgi ma bende osechoponu okinyi mano masani endi. Erokamano ahinya. Jango moro nyiso ka ni Henry anno Color TV yo nindi mano makari mos na kanyi ndi waziri omor kod tich ma bende gitimo en mana ne penjo mari mipenjo ni endi ok en doket mano mar waziri but koro osebiro but kia kata waziri ano duoke kata waziri ok dhi duoke but ok en doket mar waziri. Kuom mano wang'e mana weche gendi mago mag limbe dongruoge to mola ahinya weche gendi mago mag kuko kata keno mitimo Homa Bay County okang' ma county osegoyo. Wach ma ipenjo mano mar thoth mago mag bank accounts ma bende nitiere ka Homa Bay County man report ogolo waziri samoro ok bi duoko nikech mano ok ni doket mare. Ayo to nyisa ka ni Henry Mosaka ndi waziri piny nagoro ni omoro en le to nyaka gitu masano nyalo nyiswa ni to gi ng'eny marom nade maybe the number kanyo kasto nyiswa ni wamora ahinya gi gima notimore Homa Bay County mano mar devolution kendo agombo waziri onyiswa ni to bende yuto ne giyudo nikech mano en achiel kuom welo en achiel kuom yore ma bende welo nokelo godo yuto ne Homa Bay County to ne giyuto marom nade wachage kanyo. Erokamano. To kata japenjo mupenjo weche mag accounts kanyo usomo duoko manyo controller of budget duoko nyoru. Yes. Nyo wacho ni machanyo en inaccurate report, ne ok en report ma owuok makare. Kendo nyo se wacho maler ni accounts miwacho go ok gin Homa Bay. Nyo wacho maler ahinya nikech ung'eyo ni wan gi osiptende mopogore opogore. Osiptende wago moro ka moro nigi account gi ma gichoke iketo negi pesa kore ka itero gi account maduong'. Mago nyaka bedi. Koro mage manyo lero to ok gichop 500 gi wiye kaka nyo wacho no. Kendo nyo osewacho maler ni ka gibiro chiwo report machielo gidhi chiwo kwan ma ok en 500 gi wiye. Koro aparo ni kusomo gino manyo controller of budget owacho mano nyo ose correct en owuon korwa koni. Ng'ama chielo chako penjo weche mag yuto kaka nyo wayuto weche mag devolution conference. Wan kaka sirikal nyo wayuti nikech devolution conference olose gi Council of Governors. Koro yuto manye Homa Bay yuto en konyo johandwa mondo joma nyo biro ong'iew mwandu mageno. Joma ne nigi lewni, joma ne nigi otende ma ji nyalo ninde, joma ne nigi aina mag chiemo, joma ne nigi kuonde minyalo lim. Mago joma nyalo wacho ni yuti. Wan kaka sirikal revenue mwachoko onge revenue ma nyo wachoko kuom jo devolution conference. Macha en gir jo Council of Governors omiyo johala duto manyo girwako nye chulo gi exhibition fees to mano gine manyo konyo gi gine riembo weche mag devolution conference. Koro gima duong' ni jowa matimo ohala ma Homa Bay to wageni no bedo nigi yuto, to ka giyuto to wan bende wang'eyo ni ngima gi odhi malo kaka sirikal. Koro mano en wach maduong'. To gachiel ariyo manyalo bedo ni Council of Governors ne nyalo timo ne jo Homa Bay ahinya to Homa Bay High School kama nyo bende gikete nyasi maduong' machalo ka. Okay. Idadi mano maybe onyalo wacho ni kwan mano mar Omoro Mwanda. Yes. Ya na wacho Omoro Mwanda e kinde machien ne gitin e sama nyo wado nyo gisemedre. Aparo ni kane wachako ne giromo 10 to sani koro giseromo 17. Nyiso ni kwan gi medore to ka igo luoro bende pod gibro medra. Koro nyo wayudo ni gisemedre kama ne gin matin 10 sani koro gin 17. Okay.
Erokamano ahinya. Kata penjo kaendi ni piny kanye waziri ni noliekore kanye nodhi laro kom mar Makase Pool, en adier koso ok en adier, to nyalo wacho nang'o e weche mag Makase Pool? Nyakoro Magajwang' en mani penjo but koro biro duoko mana gima onyalo duoko, but wach mano mar siasa Makase Pool aparo ni waziri ok nyal donjore ahinya kapo ni onge gi interest, nikech sani pod omiye lemo e county mondo serve jo Homa Bay county e weche goendi mago mag docket mare mar tourism investment gi mamoko goendi, but maybe nyalo respond. Jopiny nokwaya ni mondo achung' en adier. Yes. Miyo japenjo jal mopenjo no ok oriambo. Ji buora nobiro ira mondo achung' ka gineno na nyalo tiyo maber kendo anyalo riwo wiji Makase Pool. Bang' kasekawo thuolo makende kan timo nonro mara wuon, nayudo ka thuolo modong' no tin ahinya. Koro naneno ni abi achung' higa 2027 ma koro amaka tich mar higa 5 tachwado. E kindeni taneno ka nitie jomowuok e pap, an anyalo mana wish gi well, gidhi e nomination tarik 24, ng'ama oyier ma party oyiero no, en bende wabro wish well. Koro mi en demokrasia mara mondo achung', to aneno ka thuolo mar higa 1 gi dweche moko modong', dagomb na tine jo Makase Pool ondamo mar higni 5 ka ginyalo bedo gi scorecard ma koro gimako na ni higa 1 itiyo maber, higa 2 itiyo maber, 3, 4, 5, to dweche mathin gi ok ane gima dhi timonegi malich bang' dawuok. Koro miyo erokamano kuom bedo gi chir kuoma. Abiro chung' motegno e higa 2027 ma bende osechopo, piny oseru. But maybe gima inyalo wacho e weche mago mag siasa, inyalo kwayo weche mag weche mawacho en ni ung'eyo ni gima jo Makase Pool dwaro en kwe. An ka chung' to gima nanyalo timo en neno ni Makase Pool obedo gi kwe, ma ka ng'ato dhi ohande moro to kodhi to dhi moduogi maonge ng'ama omonje. Ka ji odhi e liete to gidhi magiik maber, gidog mieregi. Ka chung' gi ng'ato ka jalno yomba tamiye thuolo higa 5 otiyo, wamosore amosa, wajiwe ajiwa, wago tiende lo. An bende ka yombo to agombo ni ng'ama yombono, siasa ok onego bed sigu. Siasa ok onego wakete sigu, ok onego wakaw joma tindo ni wamiyogi gik makech, wa incite gi, wayanyore, ji wuotho gi gik maricho ma ginyalo kawo ngima jowadgi. Mane gima ok wadwar Makase Pool. Omiyo akwayo jomochung' e kindeni ni giwuo gi jogi mondo kwe mwabedgo. E kinde machien ka ni koro wasebedo gi kwe maber. Omiyo ka lweny moro biro chakore to wabiro ng'e mana ni jomochung'gi kare makelo lweny. Nikech ndalo ma koro wasebetgo, waseneno kwe Makase Pool, waseneno ka ji odak maber. To mane kwe mane jomanyo biro ira mane neno ni mondo achung' ne dwaro, nikech ging'e ni an wuon kwe. Kendo kinde duto kwe no ema ji. Omiyo jogo mabiro chung', ng'ata mibiro yier, an abiro miye support kuom ndalo ma en go nyaka otiek tije. To higa 2027 to koro kawene ng'ato, nikech ang'e ni jopiny ni koda gidwaro ni mondo adhi atwar negi, nikech jatelo maber manyalo konyo Makase Pool achiel en jatelo mang'eyo ni koyieri mojumbe to idhi e bunge, to namba 1 en gima iluongo ni representation. Ichung' ne jopiny kendo itetea, ikedo ne ratiro margi. Namba 2 en legislation. Nyaka bedie losie chik moro ma inyalo parigo ni Makase Pool aneno chandruok ka gi ka, adwa dhi loso chik minyalo konygi. Koro wawach koro kata kaka wan gi nyithindo mang'eny maonge tich. Daher ni mondo alos chik moro mamiyo sirikal yudo kaka konyo joma onge tich gi yudo pesa moro ma ginyalo chako go ngimagi kapod ok giyudo tich. Koro mano legislation. Kaeto machielo, mjumbe maber timo gima iluongo ni oversight. Ka sirikal osendiko omenda, otimo budget, ka koro wan gi 4.7 trillion,
en tija kana abed mojumbe ma Kasipul ng'iyo ni to ei 4.7 trillion pesa di madhi Kasipul. Kaeto kasetetea ma yudo ni pesa ma kama dhi Kasipul, tije mage manonego gitim. Ka en yawo yo, kunyo pige, to gi mamokogo. Koro aluwo mano ma ka iko omenda no pok orumo, to magi duto aneno notim. Koro mano tija oversight ni sirikal tiyo ne jopiny nikech jopiny duto chulo. Koro higa 2027 dwe mar 9 kasechamo muma, to magi gik mabiro timonu kaka jo Kasipul mondo une pogruok maduong'. Kaeto biro mana miya thuolo kendo achako atiyonu tam. To an bende katiyo i tam 2 tawe awe nikech ok adwa moke gini. Itiyo higa 5 kaeto idok higa 5 kendo mano koro in pensionable. Tiwene joma moko ok sike gini nikech gima kelo wache ni mako tich to kidwa wuok. An awuon kaka Dr. Lo ka jo Kasipul omiya thuolo. Ok ati makalo tam 2. Ka tawene ng'ama chiel koro obedo tenda lawa. To Kasipul be osetiyo maber, osebedo tenda lawa, koro mane gima adwa ni mondo obedi. Erokamano, amor kabisa. Ok adwa engage too much in politics ma Kasipul gi sani, kaluwore ni sani koro ionge gi interest moro amora Kasipul nikech weche wuok ahinya e siasa ma Kasipul, but ok adwa engage e siasa ma Kasipul sani. Now, going forward, waziri king'iyo docket maru, dwaro maru en ang'o? To kapok wadhi e dwaro maru, rem nyalo bedo ni kanyo mamiyo kaka samoro ugombo ni mondo dwaro maru ochop kare, ok nyal chopo. Aeto wang'eyo to dwaro maru gi county ma Homa Bay e weche mag investment, weche mag tourism obedo machal nade? Ing'eyo gima timore? Yes. King'iyo pesa omenda mimiyo counties, atamalo 15 kuom 100 emipogo ne counties gi duto. King'iyo ni last audited report, sirikal noyudo omenda maromo nade. Koro kane giyudo kata mana trillion 2. Koro trillion 2 ipogo atamalo 15 ewi 100 mar ma. Koro kipogo ne counties duto. Manyiso ni thoth omenda dong' Nairobi. Wan kaka county ok wayud pesa mar tourism, mano dong' gi Ministry of Tourism. Wan kaka county ok wayud pesa mar investment, mano dong' ne Ministry of Investment, Trade and Industrialization. Koro pek ma wabedo go en ni pesa tin to gik monego tim ne jopiny to ng'eny. Dwa gomb ni kuondewa mag tourist maywayo jolimbe machalo Simbi Nyai Magene, gi kuonde mamoko ma wan go mang'eny, Bala Hot Spring, kedhi Kagan kanyo wan gi joma nigi talent mag entertainment miluongo ni Kagan dancers, ko gine nyaka Kochia dancers bentie. Koro king'iyo kuondewa duto mwanyalo ywaye jolimbegi, ok wanyal gerogi nikech waonge gi pesa mimiyowa mar gerogi. Koro nyiso ni joma nyalo konyowa gin jomiluongo ni private sector. Ka wayudo a private operator moro magombo loso kar jolimbe, koro gin ema ginyalo timo. Koro pek ma wan go en mana yore mag pesa. Koro mani be miyo kata loso policy to gi legislation mabed maber, nikech wabiro lose to nitie kama kisungu luongo ni implementation. Koro mondo ti mondo ti dhi bedo pek, nikech koro waseloso oboke maber, kaka koro wasewacho ni wan gi policy maber, wadwa ni mondo wa empower jo youth, wayud negi pesa moro ma ginyalo chako go miluongo ni seed capital. Ka wachako wang'iyo kwan ma jo youth ma wan, to yudo ka pesa no ema onge. Koro mondo yud giminyalo miyo gi malong'o, nikech an ok ayie e wach handouts ni kiny imi ng'ato 500. Ing'e ni josiasa wa mang'eny obiro miyo 500 to lali higa 5 ok inene, to 500 no to nye chamo ma bende onge gimotimo ni malich. Ok ichak inene higa 5 owacho ni osetiekore kodi. Koro e telo maber en ni ipuonjo ng'ato kaka iywayo rech, ok imiye rech pile. Kanyocha jo olieko ni mondo achung' to ne koro ka achung' kamoro to ji ose siko kuoma gidwa nago.
Oyugis kanyo nayudo kuonde mokadek ma joboda gichung'e. Ko nanyisogi ni ok anyal bedo ni pile pile achung' tamiyo handouts. Mano ok bi konyo. Samuchiew gokinyi samoro un gi chandruok na piko gi onge fuel. Koro adwa miyo gi miluongo ni revolving fund. En grant matin mamiyo kata ka en 5,000 to gokinyi samuchiew ji 25 nyalo olo fuel mar 200 to kuseringo odiochieng' tang' uduogo pesano to uchomo wiye gi siling 20. Kidhi namba Karabok kama dalana nitie namiyo gi kanyo siling 5,000 e grubno. Kidonjo kona ma wuok dhi Kindu Junction e chuny town namiyo group ma 5,000. Kichaki chori matin namiyo gi 5,000. Nitie kaka na empower gi to gi mine machungo kata namba Karabok kanyo. Aisogi ni ok anyal ni kunena ka wuok e rangaya to usebiro ira udwaro mondo adwaro na miyo gima koro en revolving fund maru okbeduoko nago to konyo mondo ng'ama ne chunga lot mar siling 500 koro ogero ohande mar alot no dhi kata siling 2,000 kato nweng'o medre. Koro mani e gima wawacho ni pek ma wan go kaka sirikal mar kaunti en ni ok wayud omenda maber e seche mowinjore, ok wayud pesa malong'o koa e sirikal mamalo. Pesa pod dong' e sirikal mamalo to en gima samoro bende siasa donje iye mondo uyudi lure gi kaka ugo siasa mondo beang' miu. But higa ni aparo ni kama wadwa puoyo sirikal mamalo, Kenya Tourist Board nyo biro motimonwa training kata tiego jowa e lony mar hotel industry kaka ginyalo rwako welo maber, kaka ginyalo tedo maber, kaka ginyalo miyo welo ka gimor ni Homa Bay kani be nitie jomotiegi mar rito welo. Erokamano ahinya. Kikelo wach moro kanyen mabende thoth oganda samoro ok nene, especially josiasa gineno mana ka gichiwo matin kamano teka ka popularity margi medore kendo ji koro inanien gi ji mang'eny nikech ogolo, but golo grant mo matin kata mana pesa mo bende nyalo konyo moko. Thoth oganda ok oyie kata bende ok ne umuhimu mare, but amor ka en gima bende nikelo. Waziri, problem nyalo bedo ni kanye nikech iyudo ka limbe kaendi bende miyo omenda matin ahinya. Is it ni ojwang'a koso en nikech onge gimo generate ne county kata national government mamiyo yudo omenda moket ne mobedo allocated ne tourism bedo ga matin ahinya gin gi agriculture, but koro tourism koso enana ni ji maonge kode gi goodwill. Sirikal mamalo ema yudo revenue mar tourism. Okay. Counties mang'eny ok yudi nikech sama tourist donjo ka ning'e ni foreign exchange wa yudo konyo. Koro king'iyo counties ma kamoro nyalo bedo ni yudo revenue e yore mag tourism tin ahinya. Omiyo tourism en gima sirikal mamalo ema nyaka ketie chenro maber kendo nyaka giketie keno maber mondo limbe omedre. Nikech ing'eyo kata kwang'iyo weche mag arita maber to gi mamoko gono pod ok oket. King'iyo Homa Bay sani wan gi lakefront maduong', ne waparo ni Coast Guards koro osekel mang'eny kanyo, dikoro kata branch of Utalii College moro bende oduogo koni ma puonjo jowa alworano kaka inyalo rit jolimbe to gi machalo kamago. Koro gima temo wacho en mana asewacho ni mwandu mabiro piny ne counties mondo gergo weche mag limbe tin ahinya. Mani e gima sirikal onego ng'i nikech kata walos mana chike ma county assemblies kal chike mabeyo matayo weche mag limbe to mwandu ok oluwo chikego to koro tijwa ochalo kayiem nono nikech pesa onego lu services ok nyal luwo pesa. Kosewach ni mage ma onego watim to koro ioro pesa nikech sirikal nigi gima iluongo ni program based budget iloso kaluwore gi gik ma sirikal dhi timo. Ok ichiewo gokinyi tiwacho ni higani
wadwa keto bilion 8 wabro tiyo gi tourism, to pok iwacho ni to bilion 8 ang'o gini midwa tim. Ndalo machon ka wayudo loch nyaka kinde manyom Moi Wuod Odongo gini tiyo, budget ni bola kan. To sama Kibaki odonje telo to biro gi iluongo ni program based budget, manyiso ni kidwaro mondo mi pesa nyisa ni en ang'o magi madwa timo. Koro yudo ka counties bende nobiro gi miluongo ni CIDP, County Integrated Development Project program ma higa 5. Koro higa ka higa waketo gik mwadwa timo. Koro gik mwadwa timo gi mwamanyo negi pesa. Koro mani pod en pek ma wan go nikech sirikal maduong' pod ok ong'eyo ni counties onego bed ni wuotho gi weche mag limbe. Erokamano ahinya. Going forward, Waziri, dwaro maru kaka county en nang'o e weche goendi mago mag limbe? Wadwaro ni mondo sirikal maduong' osirwa lwedo kuom miyo omenda moromo, kech koro juma manyien wan gi week mar limbe iluongo ni tourist week. Mago kinyi ni awuoyo gi chief officer mara. Koro pek ni waonge gomenda mondo walos odiochieng'no bed gi maduong' ma ji nyalo wuothe, to ji wapuonjo ji ni yawa kapok idhi Mombasa, dhi e Takawiri ni kaka machiegni ka idhi lim. Kapok iparo mane dwa dhi Dubai, bendi isedhi e Mfangano Island, Remba kachi chung' ineno kaka pinje beyo kichung' kan. Nikech charity begins at home. Koro miyo magi timore kane wan gomenda moromo ma wanyalo nyiso go jopiny mondo ging'e beyo mantie e kuonde ma wan go mag limbe kaka asekwano. Nikech jomoko pok odhi kata Bala Hot Spring Homa Bay, giwinja pok gidhi kae. Jomoko pok odhi kata Simbi Nyaima kae, to gi kuonde mang'eny. Gidwa ni mondo dhi omiel gi Mombasa to Kochia dancers ni kae joma lich ka miel to lich. To wang'eyo go timbe luoko timbe gi machon. Ipimo ne gi weche kaito koro kata mana watho ng'er kae ji pok odhi. Koth rakuom pok ji odhi. Nitie kuonde mang'eny ma pok ji odhi ole. Koro jado matene ma bende ong'e miluongo ni Kuku Denje, jomoko be onego dhi olimi e gweng'no ng'e to Kuku ni nodagi monde gi nade, ere kaka ne bedo odak kuom ndalo mane nitie. Mago gin sigana maber ka jowa winjo, to thuolono pok jowa oyudo. Koro awacho ni wan kaka sirikal mar kaunti waikore mar nyayo limbe e Homa Bay. Pek ma wan gen loso kuonde go dwaro omenda nikech kaunti yudo pesa matin, to wan gi weche osiptal, wan gi weche pi, wan gi yore, wan gi somo nyaka wachiw bursary gi scholarship, mwager classrooms mabeyo ma nyithindo matindo nie center nyalo, wan gi vocational training centers ma bende nyaka wajiw mondo jowa odhi otiegre giyud kaka ginyalo chiemo. Ma koro Homa Bay wan gi fundi mang'ula scholarship ma mano endo en joma kamoro miyo moro ne gombo no dhi otim charan, to ng'ato nolege chon odhi okende. Kono ni to gombo na dhi e training to pesa maonge go. Koro county mar Homa Bay chulo ne gi fees dweche 6 to oseng'e charan, koro duogo kong'eyo charan to twing'e dhode be oyute. Erokamano ahinya Waziri. And yiena mondo mi chieng' moro abi aluongi mondo wago mbaka weche kendi mago mag riwruoge mag saga gi endi, nikech en bende nitiere kaka koro okelo riwruok ahinya Kenya mangima kata ok Homa Bay County. Kenya mondo japiny ong'e ane to riwruoge saga gi endi gin ang'o, to ber mare en ang'o, nikech jomoko samoro donjo e riwruok to kia ni riwruogni yuto mane modhi kelo na kata rach mane ma riwruoge giendi nyalo bedo go, to bang'e to bende county riwruoge giendi ging'iyo machal nade. But ka ubari gi tieko kanyendi Waziri, king'iyo kanyendi wacho ni une tourism week ma bende utimo tiegruok, kang'e tiegruok ni uchano mar timo tiegruok ni ji marom nade, and impact man ma bende udhi kelo ne Homa Bay County? Week mar puonje weche mag limbe en nyasi mwabaga mondo
ji wanyisi ni Homa Bay wan gang'o minyalo lim, wan gi kuonde mage mag limbe. Tang'o momiyo ka wabedo gi miluongo domestic tourism, to wabro rito pesa wa, nikech sa ma ng'ato dhi oko, gimiluongo ni foreign exchange, pesa wa kore wilo to en odhi oko to mwayudo onge. Koro e Kenya wakantie kuonde minyalo dwa limo, to bende gin na Kenya ka. Ang'o miyo ng'ato onego dhi Mwanza nodhi neno nam Lolwe, to wan gi nam Lolwe Homa Bay, wan gi nam Lolwe Siaya, mathin moro be un go Kisumu. Koro magi gin gik ma kubiro wuotho ka to unyalo yudo to en adieri ke Kisumu to un matwe thothne wane mwamako Homa Bay. Aneno ka umor gi dunga ukae ma bende samoro ka nam oyiech to bende ji chako ringo. Koro e nam kuro ji biro neno gine rao. Rao kochuno ni dhi Mwanza ni ekine rao. Rao kata dhi mana wang' chieng' kae. Wang' chieng' kae sani koro gio mana chieng' giwuok oko kama. Biro neno repe kanyo malich ahinya. Maka sani e moro go uchiel bund. Ji biro betore kalaro ring rao. Koro awacho ni limbe wanyalo timo limbe makarwa kani kochuno ni owuok oko mar kani. Okay, mind en training ma uloso kaka county and utime e gweng' ka gweng' manyiso ni maybe per sub county kata per ward koso nitiere designated area ma itime. International Tourist Weekend mar Kenya mangima. But koro kaka Homa Bay County. Kaka Homa Bay. Yes. Ka wayudo joma nyalo jolo mapok wayudo nyaka sani. To da wahero ni sub county ka sub county. Gibedi godiochieng' mipuonjo ji weche mag limbe, to mano pod ok otimore, koro ok anyalo wacho ni wadhi bedo kod nyasi no kaka ne wachano. Erokamano ahinya. Waziri, wadwa tieko okiny masani endi kapok watieko yiera mondo amiyi thuolo mari ma bende inyalo nyiso jopiny kotenore koda weche gini mag investment kaachiel kod tourism, aeto dwachimo gik ma inyalo tiyogo. Aparo ni wan gi lwasi maber mar ohala Homa Bay ne joma dwaro mondo obi otim ohala, nikech wan e county kende Western koni makoro nigi gazetted special economic zone ma wan go Riwa, waluongo ni Riwa City. Kikalo nyim Kuo Kochia Secondary ringo kanyo en kilomita 17 kia Homa Bay idhi chopo Riwa kanyo. Sani wagero aggregation center maduong' kanyo manigi storage nyaka cold room ma koro ka jowa nigi nas, wan gi rabuon gi gik makamago manyalo kethore tibiro ketgi kanyo, to koro ibiro iomogi tichulo ji ma ok wachandre gi gimiluongo ni post harvest losses, pek mabiro bang' ka ji osekeyo. Wan gi thuolo mar miyo ji madwa timo ohala mag investment low, kendo moro ma ibiro bet go ni low kiyudo to ok chandi gi chulo, nyaka ikuong iyud pesa ni manitiyogo, wamiyi free list. Kendo kikawo gik moko moa e pinje maoko to koro osuru ok ichul. Koro magi gin beyo mantie. Homa Bay koro yawre ne joma dwa biro limbe, kendo security mare kata rita kwe ber, omiyo wajiwo ji mondo bi. Gima duong' en ni mondo waser sirikal mar Homa Bay lwedo mondo wamed tiyo ne jopiny e yore duto. Manie wach maduong' manyalo wacho. Mogik kaka wuod Kasipul mar Andega, nyaka wach ni kwa dhi yiero, wayier jatelo mabiro tiyo ne jopiny maber, mohero kwe kendo ng'ama pache leo. Ji to chung' mang'eny to wago kogno maber mondo wane ni kwe obedo. Kata nomination mabiro wik manyien, waket kwe kendo wayiene ji sera gi ma ok ogeng' ne ng'ata kendo kobro dhi yiero to wayiere yo moyanga. Erokamano ahinya waziri kuom thuolo mari ma bende ikawo mondo wago kodi mbaka okinyi ni mano masani obedo thuolo edi mano makare ma bende
wang'eyo matut ahinya weche endi mago mag dongruoge to moloyo ahinya investment kaachiel koda ka tourism. Ang'eyo odiochieng' endi mano machielo ka thuolo moro ochako yudore chak ibi mondo wago kodi mbaka e weche endi mago mabende aseliok kanyendi to moloyo ahinya weche endi mago mag kungo kata weche endi mag riwruoge mago mag saga. Nyakoro moga jwango bedo thuolo endi mano makare okinyi masani endi yie mondo wawegi kanyo endi par malong'o kanyo endi nasenyisi ni George Otieno kata Ajo Mbuta bende biro yudo thuolo mar chopo kaendi achiel kachiel mondo mi bende otwak kod japiny weche endi mago mag chung' mare ne joka Sipul. Rit masani endi nyinga Henry Okech, aduogo tok thuolo machuok wadhi nyime.